kusapoti chama. Komiti mar od bura ewi yore gedo kod wuoth mag apaya pachoka sani koro dhiro mondo ketie tim lokruoge maduol mochung' ne yore apaya pachoka NTSA noseyango mondo mi othir masiche matimore apaya kod kwan thoe maromo 5,000 matimore higa ka higa e thurka. Jakom komitino George Masharia e seche manotimo nonro e lony manyasani mar rango nyamburko kod rango ng'wech mag gik apaya kanyakla kod chal magi, odwaro ni mondo dongruok mar kuonde wuoth mag jowuoth, rageng' mag ng'wech, teche kod ranyisi ma itiyogo e ndara mondo bed makare, komedo ni gigo eko moketi nyaka ketie tim karito ngima jowuoth, ka bende omenda malong'o dwarore ne dongruok makamano. Firsthand how motor vehicle inspections are conducted, the capacity of this facility, the condition and effectiveness of the inspection equipment, and the measures in place to ensure that only roadworthy vehicles are cleared to operate on our roads. The committee is also examining the implementation of NTSA recent reforms, including motor vehicle inspection regulations, digital services, speed management, automated traffic enforcement and administrative fines. And we also want to establish whether these reforms are being implemented fairly, transparently, and in accordance with the law,